Kocha mar Butali Warriors Zak Aura oyangi kaka kocha maber dwe mar ariyo e mich mar Star Times S-Jack bang' bedo kod duoko makare e dweno. Ne oyudo michno bang' tayo tim hockey mar Kenya tieko e namba 3 e piem mar Africa Cup Club Champions manobagi Nairobi dwe mar ariyo higani. Kuom timbe 6 manochung' ne Kenya, Butali kende manotieke namba 3 mabeyo ka giloyo tuke 3 kendo wuok amodhi 1 kende. This means a lot to me. I did not expect it, lakini it means a lot. I've been in this field for so long, I've never been awarded something like this. Nashukuru sana, it means a lot. This is the second time in subsequent months that we are coming back to hockey, and that means that hockey are doing something. I hope in the future I can do more connection with you. Timba Dula Marwa Kini Zitex